mbolea, fertilizer to gi kodhi. Tiyudo ni mbolea ni iyude at a subsidized cost of 2,500. Jopur mamoko sani ok nyalo yudo 2,500 mondo gikawgo mbolea gi. Ka jotendwa nyalo bede okang' moro magi nyalo yudo kaka vouchers gi jopiny nyalo redeem gi, kata ka ng'ato ok mi mbolea 50 kg ki redeem ne ng'ato to gipogo kata ji 4 mondo joho yud kaka nyalo komo. Nikech ka gikomo ka piny ochiek eka wadino kech makaluo. Mogik, awacho ne jo matindo ni through the Interior Ministry, PSI mondo molo dhi mbele gi chenro mar kawo ID, kelo ID machiegni ne jopiny kendo ndiko kura. Akwayo jowa makaluo ni wawuog oko, ng'ama osechopo age mar kawo ID, wawuog oko mondo wati gi opportunity ni mokelnwa ni mondo wandikre kaka jo Kenya, wakaw ID kendo wandikre kaka jogo ombulu. Maka chopo 2027 to wanyalo bedo okang' mambele mar kelo telo ma wadwaro manyalo loko ngima japiny. Erokamano ahinya. Kokamano hagunu erokamano ahinya kuom biro e toko kiny makawuono. Daniel Juma mantiere ka gi Jacob Odhiambo kanyakla kod Newton Ogada mantiere e county mano ma Homa Bay. Nyakoro nga jwang' dakika osekadho 20 tok saa 2 mar okinyi. Parni odiochieng' makawuono bende waluwo